yer pok gi yudo gima gidwaro. Tije go kinda. Tije emase dire. Okay, Okinda. Yes, Kafaya. Voice kada duondo jende. Yeah. En achiel kuom gigo koma inyalo wacho ni nyalo kelo kit lokruok madwarore. Yes. To hii wacho kanyo ni tetho jende ma samoro dhi ng'anyo sani. Yes. Okia gima gidwaro. Itiyo kata ranyisi ni ntiere moko ma samoro gi end up ni gin gidhi ng'anyo ni mar mondo mi gidhi gi disrupt. Yes. Kendo gi keth kata mana gima dhi mbele. Yes. Ere kaka ojende bas onego bed ni tiyo koda samoro teko margi mar duondgi mar mondo mi giyud gima gidwaro chande. Maloyo dhi kacha chande to gin jogo ikomo koso gima okoso ng'eyo gima onego bed ni gidwaro. Penjo maber kabisa. To kapok aduoki Kafaya, nikech ing'eni mae redio maduong' e piny Luo, ma joma Luo winjo. Kumara duoko wadwa ni awacho ni piny Luo en achiel kuom oganda madongo e Kenya ka. To en achiel kuom oganda mano bedo marginalized from 1963 nyaka wakawo loch. Iwinjo? In terms of en achiel kuom pinje mar sirikende machien osekalogi. Osetemo katemo thiro. Nikech nwatemo ok ni waricho to ni watemo loso ni watemo ni through Raila Amolo Odinga nwanyalo loso sirikandwa. To gima ng'isi ni Kafaya, king'iyo sirikand William Samoei Ruto ni, king'iyo the youngest peers, joma ni kanyo mang'eny kabisa, joma tindo kaka wacho no ketono, wan gi kijana moluongo nyinge no, wan gi Veronica, wan gi Korir. Iwinjo? Mago joma tindo. King'iyo chama mar Raila Amolo Odinga, wan gi Kasmuel, mago joma tindo moloso broad based. Ineno gigi, wan gi Gaucho. Akian joma tindo mawacho go to ni kure kare. Mawacho ni ok bed tebu ma joma dongo ibedeni. Back to your point. Ing'eni in politics, Kafaya, in politics, were gi weche mamoko. In politics, igoyo lweny manyalo loko ngima oganda. If you want to be a leader, kako dwaro no. Iwinjo? Gimonego consider kapoko ong'iyo gimoro amora en gima japiny. Kapo ni kata sama wuoyo kodi kane, wadhi ng'anyo. To wadhi ndar wabari polis gi kidi. Polis be gino wetewa. Inte polis maricho gi mabeyo. To gimbe gino wetewa. To ji ariyo tho e ng'anyo ka ng'anyo ji othoe. Dong walus dhano. To dhano mo walus gi en gi ngufu ma Nyasaye e piny. Emiyo aneno ni kopo ni wadhi ng'anyo, to onego wang'eni to end game ng'anyo wani otiere wakanye. Iwinjo Kafaya? Wawundre ni samo bedo kane. The de facto opposition leader en Rigathi Gachagua. Joma ng'anyo gi language magi wach chal gi Rigathi Gachagua. Rigathi ni kane en deputy president, kane ODM gi team mamoko mo entie mawacho no. Kwa hivyo itemo wacho ni joma ng'anyo te wacho language machal gi Rigathi Gachagua. Machalgo. Yes, gin joma bedo very confused. Kata sani kipenjo wadwa ni, ong'isi ni wanwang'o be pok onge kumentie. Wanwang'o gini pok wanwang'e, ndara be wadwar no ger. Ting'e ndara no bigero mana kantie environment ma sirikal nyalo tiyo ne jopiny. Iwinjo kaka oyako ndarago. To street bodwan wadhiye. Mane the same language ma Rigathi wacho, Kalonzo wacho, Mathar wacho. Kwa dakwano ni nyingi jogi. Kasa ng'isi gi emergency ji. Rigathi Gachagua kane en deputy president. Ineno kaka notimore gi ODM gi joma tinde street ka. Kendo dhi office sa 11 okinyi mondo gore gi nyithiji. Moenda mochamo nyaka Diego Uhuru Kenyatta. Ineno Martha Karua ni ere gima ingo ma mingeni tude gi wachamo Diego Uhuru Kenyatta. Well, well confirmed. I'm telling you. Ng'amano confirm. Nitie kamano wache ni ene mano chamo Diego. Iso tera kot. Mano statement ni okodo adonje. Yes. King'iyo Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka en party leader mar Wiper. Kafaya Wiper noklung ni Wiper. Wiper ni lung Orange Democratic Movement Party. Wang'eyo kaka no yudo chama no kano dhogo Luo. Ma Dan Manzo origotiko mokego ne obedo partyless. Madi onge jameru cha doko yudo chama. Wang'eyo. En gi isi no bedo vice president. Ok no bedo vice president ni samoro Kibaki no kawe kaka running mate. To no dhi ni mondo dhog Luo kagiruo gik wa man wakaw ka Raila kaw pincha. Martha Karua kaduogo ire Kafaya. Martha ni emano wacho ni jaluo okonyal bede Kenya kaka jaluo moko timne timbe cha kech ma radio ka bede ikulu. Okonyal